Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ore hinya koro mgajwangen kukinyi nero ma chieng tich abich mano Members Day chieng tarik 15 dunero mar abich higa 2026. Waro kini machiegni okinyi nero maket kod mabendo yawre. Oyawre ina. To iruna de gwen maket kod maendi. Achiew maber mana in. Wapi wachi maber. Kamano piny nyoru kod weche mopogore opogore kama oting'o nyaka weche go mag mafuta. Ibro paro ni jo Kenya chiwo kod bwok. Achiew kod bwok maduong' makawuono. Nikech bech mafuta ochako medi. To komede meda jasai. Actually giduoke kuma ne gikete cha. To gichak giduoke ne giduoke chien gi singa 10 Yes. Koro gichak giduoke mana Gichak gimede magikalo. Magikalo. Gi exit gi how many bob? Gi 5 bob. 5 bob more. Yeah. 5 bob en pesa mang'eny. Pesa modhuro. Yes, manyiso ni sani koro ganda jo Kenya ma bende bo chuno ni tiyo kod nyamburko mopogore opogore bro chuno ni mondo mi girokre e ofuk gi matut mondo mi ginyal konyo weche go eko mag mo. Obed ng'at matiyo kod public means, obed ng'at matiyo kod geche mag jigiwegi. Koro bro chuno ni nyaka urokru e ofuku matutie malich mokalo nyakol mo jong. Pinyoru kod weche mopogore opogore e tung piny Kenya koni kod kocha ke county noero mano Manyeri. Senator noero ma Nairobi Migosi Edwin Sifuna sani koro wuoko ka seyo malich mokalo jatend piny owacho Migosi William Ruto ka bende owacho ni Migosi William Ruto okwedo oganda jo Kenya kotenore kod dhoudi kod gwenge gweko ma bende giwuoke. Sifuna koro yango ni kotenore kod maendi nyakod Mogajwang jatend piny owacho Migosi William Ruto koro ni mabor kod bedo jatend piny owacho e tielo mar ariyo. Owacho ni gidhi nyime kod dhire nikech garama mar ngima owacho ni oseidho ne jo Kenya. Kendo Sifuna tielo ni higa 2027 lek mare mar bedo jatend piny owacho okang' mar ariyo en mano ma bende dhi nyime kod tho odiochieng' kod otieno. Reporter marwa kata producer marwa nyisowa kaka Sifuna notwak e kinde ik moro e gwengwe kuma Nyeri. Vile wenzangu wa kutoka Western wamewaambia kule hakuna kura ya Kasongo. Na nimeshtuka leo rafiki yangu Sangok. Unajua huyu Sangok? Tumekwaruzana muda mrefu sana. Sangok anatoka Umasaini. Ameconfirm hapa leo kwa Wamasai hakuna kura ya Kasongo. Amesema yeye mwenyewe. Hakuna kura. Hakuna kura ya Kasongo. Kwa hivyo nataka mkuwe wenye ujasiri. Mjue kwamba sisi kama vijana tunaelewa ile kazi ambayo iko mbele yetu. Mheshimiwa Rigathi Gachagua wanalinda mwananchi, ndio wametutuma hapa mimi, Ososi, Mheshimiwa Kalasinga na Mheshimiwa Pauline kuwaambia kwamba hatutatumika sisi kupatia Kasongo ati arukie kwa dirisha pale na paka tayari tumeiweka kwa kona. Haitawezekana. Na tuna sababu zetu. Unajua huyu jamaa hawa wa kanisa ndio wamemuingiza kwenye hii inaitwaje hii uongozi. Alikuwa yeye anasema yeye ndio anaamini Mungu ati kina Sifuna sisi ni waganga. Tukijaribu kuingia church bwana, sisi tunakuja na 250,000 nasema hii ni ya kushona uniform ya kwaya, yeye anaingia na 5 million. Nasikia jameni. Hii tutaweza kweli? Saa hii yeye ndio mwenye kukuja mpaka kanisani kule Witima. Anapiga tear gas ndani ya kanisa. Mimi ni Mkatoliki. Bishop wangu hapa anaitwa Archbishop Muheria. Kwa sababu Muheria hakubaliani na yeye, kanisa Katoliki imemfungia mlango. Wanasema Bishop Muheria pia ni mkabila. Sisi kama Wakatoliki tutasimama na kanisa letu na tutasimama na kanisa la Mungu pahali popote.
Seche nogo bende jatend aduond buch siasa mar DCP Migosi Rigathi Gachagua mabende nitiere nyasi achielno kane loso to medo seyo malich mokalo jatend piny Kenya Laktar William Ruto mabende koro to wacho ni nitiere kaka ne ondhoge en ka achiel koda ka oganda mawuok e gwengo mag masawa mar piny Kenya mano bang' yiero mar higa mar 2022. Migosi Rigathi Gachagua koro to wacho ni jatend piny Kenya nitiere kaka ne ok dwar mondo mi jotelo mawuok e gwengo mag masawa mar piny Kenya ne bed achiel kuom jo od bura mano ma ehala kabende koro to oyango ni Laktar William Ruto ne dwaro mana jotelo mowuok e gwenge mamoko. En bende koro to wuok oko kendo wacho ni Laktar William Ruto ok bi bedo ker e pacho keri e higa mar 2027. Chaguzi watu ya Rift Valley na ya Mlima tuko kitu kimo na we have the numbers, so mimi sikuwa naona iko shida. Yazbora Kelinga akakuja, wakale wakampigia, watu wangu wakampigia, akapita. Mwingine akakuja akapita. Sasa walikuwa wameambiwa wajitetee. Maina Karovia akaamuka kujitetea. Akijitetea makofi napigwa na kila mtu. Nikajua mtu yangu amepita. Kura kupigwa, huyu Karovia akaanguka. Kumbe Ruto alikuwa ameita Wakalejin akaambia msipigie Karovia, mpigie mtu mwingine. Wakaangusha Karovia. Nikauliza Ichung'wa, what is this? Akaanza kumbe walikuwa wamepanga na Kasongo. So akapanga na Wakalejin to make sure hakuna mtu ya Mlima Kenya ameenda Yala. That is the day Kasongo made a decision to get MPs and bribe them to start undermining me. Akajua huyu Rigiji akiwa na control hiyo wajumbe ya Mlima atakuwa shida kwangu. So akaanza kuchukua hiyo wajumbe kuwapatia pesa wakiwa na Ichung'wa, kuwatoa kwetu mpaka akakuja akatufukuza. But nilijua alikuwa ametupangia hata kabla hatujachagua yeye. Hiyo kitu ya Yala ndio ilifanya mimi nijue. Nyakoromo gikopo dwadhi mana nyime kod ng'iyo moko mabiro timre pacho ka indi kod gwenge maoko. En jatend piny Migosi William Ruto bende gisani koro podho kendo opoyo malich mokalo kar timo nonro mar nyinyo mag tuoche mopogore pacho ka indi mano Kemri. Kinde tok mare kod jofwambo kendo oganda mabende noyuore maket kod mano kar jot mar jatend piny mano State House kucho. Jatend piny Migosi William Ruto ne odhialo malich mokalo Kemri kuma wacho ni Kemri osebedo ka konyo malich mokalo oganda jo Kenya nono kendo ng'iyo kit tuoche mopogore mar biro neno ni ngima jo Kenya dhi nyime yono ero makare. Owacho ni ber mondo mi ochiwnegi obok mopogore mag nyiso tiegruok ma bende gisebedo ka gikaloe ka bende report maket kod ma bende osir kod jatend migawo mochung'ne weche mag somo e pacho ka endi Migosi Julius Migos Ogamba. Have equally contributed globally recognized work in malaria, HIV, tuberculosis, maternal health, and epidemic response. This institution has also played an important role in the development and evaluation of the malaria vaccine, now protecting children across high-burden regions. This is the impact we are determined to accelerate and scale up by making Kemri a specialized degree-awarding institution. We are also building the capacity to train world-class biomedical scientists, epidemiologists. I remember one of my classmates became a very central figure on epidemiology research at Kemri. Is going to also undertake genomic researchers development, public health experts, and innovators who will not just act or react to disease outbreaks, but will have the requisite capacity, skills, and technology to anticipate and prevent them. I'm honored to join you here today on this occasion of award of charter to the two institutions that sit at the very center of Kenya's knowledge transformation agenda. Today's event is about consolidating Kenya's deliberate policy shift towards specialized, research-driven, and innovation-led higher education. Your Excellency, allow me to briefly situate this moment within the broader reforms undertaking in the country in the higher education sector.
Under your leadership, Your Excellency, Kenya is undergoing a structured transition from traditional academic expansion to purpose-driven university specialization. This means moving away from generalist models towards institutions with clearly defined national mandates in science, technology, health, and innovation. Currently, Kenya has 86 accredited universities, 3 of which are specialized degree awarding institutions. This reflects a deliberate effort to balance broad access to higher education with targeted centers of excellence that advance the country's strategic development priority. Jodake wego maga Kagai mayudore e kar chung'o bura Maseme kaunti ni ma Kisumu koro to wuok oko kendo ywak malich mokalo e wi racha mar apeyni makono ma bende giwacho ni osebedo ka duoko chien chenrogi mag dongruoge. Kane giloso koraka od fwambo ni mar Kala TV, jodago koro to dwaro mondo mi gavana e kaunti ni ma Kisumu Ngire Peter Nyang'nyong'o kanyakla koraka jaod bura Maseme mano Migosi James Nyikal wuog oko mar neno ni olosnegi apeyni makono. Nyakoro mogi king'iye tinyalo paro ni en aora, kata kamano en ndara ma jogweng' mawuok e gweng' moro ni Kagai e Central Seme Ward e Kisumu County tiyogo pile ka pile. Rach mar apaya market kod Maindi ma bende yudore Central Seme Ward, Seme Sub County e Kisumu County osekelo hinyruok malich mokalo ne jodak e gweng' makoni ka wechegi mag ohala saindi koro themba. Wach mbele koro ne ochunogi mondo mi giwuog oko gigo dhogi piny kotenore koda midhiero ma bende gisebedo ka gikaloe. Aja apiko mar riembe ndarani. To an gi nyathi madhi skul diemo, to moro dhi Kit Mikael Secondary. Koro nyithinda sani ok dhi sikul, nikech sani pi opong'o ndara. Ma kaka nyithindo kal ndarani tek. Koro an bende kaka ja apiko mamanyo ne nyithinda school fees, sani ok anyal luwo ndarani, to ndarani ema miyowa pesa magolo jowuoth kowuok Ombewa nyaka Sat. Ka bende achiel kuom ojende gweng'eko makono mano Migosi Ambrose Kola bende koro ywak malich mokalo kowacho ni koro ginyadhi nyime kod chwalo tije gigweko ma pile. Aura ni achako nene kama chakre nyuolna nyaka sani pod ndarani ber racha kamae. MPA marwa Nyikal ni akombewa ka onge gima timonwa. Nyithiwa dhi skul moya Kombewa ka dok odienya koni Korumba moya koni be ka dhi diemo. Aura tero gi pile buge dhi ok wane gimoro amora. Jopuonje ok dhi sikul, nyithindo ok some gweng'ni. Achiel kuom jopuonjre gweng'eko makono mano nyathi miluongo ni Evans Kaguta bende ywak malich mokalo kowacho ni oketho seche bura mondo mi ochop e skul kama onego bed ni osomo kendo yud rieko. To pi opong'o ok dang' wakal kwa dhi skul, sani kok wadhi skul. Pi opong'o mok dang' wanyal, konywa uru. Anyalo kodok ni kaneno gilosnwa ndara mondo wadhi skul maber, gikonywa gi ndarani kaka wanyalo dhi skul, onge. Wach ma bende nosir machiegni kod jaduong' Nation Orege ma bende ywago rach mar apaya maket kod Maindi. Orege koro wacho ni kinde duto josiasa kar chung'o od bura ni Maseme tiyo kod apaya nieri kaka gino ero mar go siasa. Ndarani ok ober, to jok manwa tero sama gidwaro kura to giwacho ni ndara waloso, kosemigi kogisedhi koro wadong' wathagore kama. Samoro ka kopong'o kinyal kalo wang' nirita pi mamine moko ikwang'a kae. Wasethagore ahinya ne wach pi ne wach ndarani. Tema gidhigo ni ndara iloso, daraja cha be giloso macha biro mukore. Migosi jaduong' Nation Orege oramo kendo umoye piny ni ngang'o kimiyo josiasa thuolo mar go siasa kod apaya maket kod Maindi. Ng'ato biro ni mondo oyud kura kae onge, wabiro mna yiero ng'at mwahero. Gin kod keno ni ywak maket kod magi biro chopo it jotendgi kendo nyal time gimoro. Wach ma bende koro nochunogi mondo mi giwuog oko odiochieng' ma kawuono gi kwa jotendgi kama oting'o jaod bura Maseme Dr. James Wambura Nyikal, gavana margi Profesa Peter Nyang'nyong'o ni koyie to wuog oko onyal neno minyalo tim e loso negi apaya maket kod Maindi. Giwacho ni ok gibiol, gibiro dhi nyime pidho rabolo e ndara maket kod Maindi nyaka chieng' piny owacho biwinji ywak margi. Ne Kala TV kuok Seme Sub County e Kisumu County and Justus Adoyo. Ok inyal kata gono mos. Mos ahinya ne joseme. Aneno ka udake nam ni ndara. Ha? Mano pi mane ndara te. To ema nyi idwa loke dak.
okidhi kata nditi bingeni nyadhi kono tanditano no kakoro kino wiye wacha ni bethe ingeni joko believe ni mano seme Losne joseme ndara bwana. Gin ngech mung'eny ne pia inago yudre mana Nyando. Part of Nyakach. Ne mapi yudore to kigone ga ng'ato mbak seme gima ging'eyo ni seme nigi kite kod otoyo ema giparo. Yes. To mano seme gweng'oro ni Kagai apaya mowuok Kombewa kochomo Bodi Tikomoni Bodi kuma ne president odhi Asat Beach. Yes. Exactly. But Nikal nowacho ni mano en bath apaya ma jatend piny nosesingo ni dhi losi. Koro nego beni osechako lose. Osinga tumetenga tumeahidi na tuta. Kata kamano giwacho ni jotelo mabiro seme tiyoga kod ndarano mar kwa ombulu. Ng'ato ka biro to ndara ni koro dwa loso dugo. Actually 2013 we were using that road kane wane campaign trail mar jatelo moro. Kane wakava jatelo moro. It was just another good road. Oknoracha kaka sanoracha. Koro sa into koro oula lowe ter mi paro mana ni Enaula Nyando. Sindo ugigo betimre? Ha? No. Kamoro ni day pinyo chomo. Sindo mwalo. Kadi chiel tu. Mano e bigo. Do yore masindo be ok beyo. Oh. Yeah, very true. To pesa nindo ben. Yakoro mogi moko komweche mabende pontie ni manen jatend piny owacho kinde mokalo chien mano migosi Geoffrey Rigathi Gachagua koro pod nyime kod luwo bura mare mabedo make do mamalo bura ne Roma bedo kwedo go thich mabedo yande thichego ok apisi kaka jatend piny owacho higni 2 mokalo chien. Rigathi Gachagua koro lero ni en koro onge kod chuny mar bede komno kendo kata kamano wacho ni ne ok ogole yo no maber kendo dwaro mondo mi ochule kotenore kod aeri kata chudo mabende no bende owinjore oyudi kane en jalup jatend piny owacho. Senate od bura ne Roma Senate jogo e kombe koro wuok oko kendo golo neno gimomiyo negi kalo bura mar thicho oko jalup jatend piny owacho machon noero migosi Geoffrey Rigathi Gachagua. The first instance exclusive discretion, my lords and my lady, with respect to the question of adjournment was at the Senate. It is not at this court. This court does not have that jurisdiction. And my lord and my lady, this court, even if it is not agreeable, even if 1.5 years later, the first petitioner came and said, I was feeling unwell, this court cannot substitute the discretion of the Senate with its own. Affording an opportunity for the public to participate does not mean that we must compel the public to submit. Therefore, the submissions on 0.1, 0.04, 0.14, they do not arise. What matters is, were the people aware that this process was going on, and were they afforded as a sufficient opportunity to participate? We can go bullet by bullet from paragraph A to paragraph Q of Article 50, sub-Article 2, and he will not be able to show you the specific element that was denied of him, and the reason he cannot do that is because actually the grievance is based on an inverted logic, where it is him who has denied his adversary the chance to test his evidence, and the person who has denied the adversary the opportunity of cross-examination cannot turn around and pretend that he was the victim. In fact, the victim was the National Assembly. Moko kuom jokanyo mag duond buch siasa mar ODM manokowuok e gwenge mag Seme kaunti ni ma Kisumu koro to wuok oko kendo dwaro mondo mi oketie kwe makende kachiel kod ka winjruok amano kuom jokanyo mag duond buch siasa mar ODM kane giloso koro ka od fwambori mar Kala TV ogana go koro to ywak malich mokalo ni pogruok ma osebedo ka neno duond buch siasa no mar ODM pogruok mabende koro to kelo opogo duond buch siasa no nyadiriyo kamotingo Linda Mwananchi kachiel kod ka kweth mag Linda Ground en mano mabende koro to biro mana bedo ka duoko chien duond buch siasa no bende gi ywak malich
mokalo ni migosi Raila Amolo Odinga ne oweyo ka duond buch siasa no otegno kendo ne ni kuma kare to bende koro to gidwaro mondo mi jotelo go ne ni obedo pinye mano ne gitwaka kendo gibedo gimoro achiel. Wakwayo mamuol ahinya pogruok mane chama mar ODM ni mondo obed achiel. Riwruok mar oganda en ka wabedi achiel. Arito kosebedo maber, but wanyalo kwayo ne tend arita mondo kapo ni nyalo loke pachgi wacha arita mondo ito bedo maber. Ka kosebedo maber, nitie gik mosetimre mapok wanong'e ripodgi maber. Molo to koro nyoro ka kotong' polis moro mwala satka. Pok wanong'o clear report kata ni ne jogo wakanye to gitim ang'o nikech wan gi jotelo mondo bende timo arita jolony mag arita wan gi Semeka kendo wan gi ofis OCS Kombewa. But report malong'o mwanong'o tok gigo mosetimre pod onge. Awacho ni kaber kendo dware ni ODM obed achiel mondo wabed gi motegno mondo warit kama nene jaduong' Raila oweyo. Osebedo kitiyo gi vijana kata ne riembe ne nitie pogruok e siasa nikech nitie linda wananchi to gi gini to mano ok onego bedie. Kuma richa to rach to sani monego bed maber nikech sani ka wan gi polise sani kwaseng'e ni joakanji dhi kanye ma ok onego bed ni pod arita bedo marach to polis ni butwa ka. Nyakon magi kopogore koda weche go eko mag duond buch siasa mar ODM mikwa mondo mi otiyo tich achiel wago ng'wech nyaka kaunti no ma Wajir kata Wajir kama lipot koro yango ni jagoro tendari to kuya pacho ka endi migosi Raymond Omolo sani koro wacho ni ikruok ne nyasi go eko mag Madaraka Day migeno mar biro bago e gwenge ko mag Wajir gin mago bende koro dhi nyime ko wacho ni gedo mar alap tuke no ero e kaunti ma kono en mano bende osechopo kwana tamalo 84 no wacho ni maendi miyo gi mijengo mar dhi nyime kod timo gedo maket kod magi mondo mi nyasi maket kod mano bi dhi nyime yo makare. Omolo koro kwayo jo Kenya ni koyie to selwedo jatend piny owacho migosi William Ruto mondo mi dongruoge ochopnegi e gwenge gi duto te. We are here in Wajir at the stadium with the team from the national government, the team that has the responsibility to spearhead the preparations for the national celebrations. As you know, we'll be having our Madaraka Day celebrations on the 1st of June here in Wajir, hosted by the county government. I'm here with the governor of Wajir, together with my PS colleague, PS Umi, in charge of culture, who also comes from this county. We have this morning done an assessment of the progress of the preparations, and we are happy that the progress is good. We are at 84%. We expect that by between the 20th and 25th, most of the works would have been accomplished. So I know you can see already there is the former parade, the team doing the rehearsals as part of these preparations. We will be able to share with you the schedule of a set of activities that will be happening 1 week to the celebrations. We have the thematic week, which begins on the 25th, all the way to the 31st at one of the local primary schools here, with a focus on education, youth, as well as the future. And besides that, of course, there's work that is going on at the residence where His Excellency the President will host the luncheon for his guests. And maybe lastly is to ask the people of Wajir, the people of Northern Kenya, and Kenyans in general to join us on the 1st of June. And we expect to start early, given the weather, but also the fact that every day around midday there are always the prayers. So we expect everyone to be seated by 8 a.m. on the 1st, with the program expected to begin at exactly 9 a.m. Thank you.
Weche geko mag somo en ni jokanyo e sekta mar somo koro tigolo negi kwayo makende mar neno ni girito jopuonjre to ahinya mago manyiri mabende koro to yangore ni osebedi ka igeto koro ka chudhe moko mar ketho ngimagi. Maeri en wachno ero manowachi koro ka Mikai Janet Baraza mabende koro to wacho ni nyaji mathoth jomoko osebedo ka wuondore e pacho kaeri kendo osebedo ka rocho ratich nyithindo ma pod somo to nyithindo go eko manyiri. Mikai Baraza koro to golo kwayo makende ne jokanyo e sekta mar somo kaachiel kod ka jonyuol mar noni wuok oko kendo orito nyithindgi e yono mowinjore. To the teachers present, you play a surrogate role to the learners. I appeal to you to offer discipline and protect the learners from vices that interfere with their learning. Teach them gently, teach them with love. Remember what you do to the learners today, it will be done to your children elsewhere. Teaching is a noble profession, and I am one of the teachers, and I'm proud to be a teacher. And remember, we teach, we touch, and transform lives. So let us transform the lives of the children in Bondeni Comprehensive School for a better tomorrow. Ukienda kuomba standard pad kwa mtu ambaye haujui, mara nyingi utapewa na uambiwe ulipe. Na wasichana ukiambiwa ulipe, utaambiwa ulipe kwa kufanya mapenzi na huyo, especially if it is a man. And therefore this is what we are trying to avoid, that we get standard pads from the people we know, our teachers, our parents, our guardians, and our desk mates. Wakati mwingine, wengine wenu mnapata simu na mnaangalia vitu ambavyo havifai kwa macho ya watoto. So just use the phone for your homework and nothing else. Na tusiingie kwa groups mbaya ambazo zitafanya masomo yetu yaharibike. Ekonomi daki udong kanyo ariyo. Toromo kanyo sariyo makinyi. Ugwen maket kod maendi, bang'e to bedo kod talk kod awendo okinyi neri. Yes. One on time. One esa. Yeah. Kendo wageno ni wadhi nyime yono makare kata kamano dun bura mar ODM obagoro margi ngeso. It's tomorrow. Nyakach. Ina wachi kagima in Podobo. Yeah, it's tomorrow. Linda ground. Urudi. Ni Nyakach. Urudi Nyakach. Urwakute. Walinda ground. To go Walinda Mwananchi. Kabisa. Orengonye ni Muruni. Ko team mare Malinda Mwananchi. Yune kukane chal. Ne orawa wasi, orawa katito. Yes. Koro gidhiro. By the way, Brenda, kiparo Tifa nyogolo report. Kani luo. Niliona. To Tifa wacho ni chal ka gima jo opposition gibe gidhi mana nyime. Tifa wacho ni ODM ka. It was 74%, 7-something%. Mag jo ODM, jo kanyo mag ODM, support Linda Mwananchi. Yes. Only 22% emudong ne Linda ground. Do you think that is the truth? Yes. Mana kaka ground en. And then wachore ni mbi mar broad-based odok piny. Odok piny. Weche mag broad-based go jo Kenya sani okdwa winjo. Ok chik ne gitgi ahinya. Tugo nataka power gere. Sani ok gichik ne gitgi ahinya. Yeah. Oburu Junior noromo godo Oburu Senior. You saw that? Yeah. Nataka power. I think it's a good thing. I will tell that young man ni uti maber kod thuolo men. Yes. Magi thuolo ma iwacho swel no wacho ni ujana ni moshi. Ujana ni moshi. Peter. Bro thuolo ma intiere gono sima pono meta no. Yes. Uti maber oket gimoro piny. Ko kamano. Kiko be wach ni ok ne wanyisi. Nekoro gen sari wang'e yo ka yo machok kwaduogo ko twak kod amigosi Bernard mabine laro komnoero mar Kaloleni Shauri Moyo Ward Kisumu County. Ilunga just Sadia would seme. Kachel kod kan Brenda Agenyo anyasopanyana. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bai, Bang School,
chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho, ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi, to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny, to bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chenro nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa kik bai. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo, kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho, ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi, to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny, to bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto
yudo mana ka okalo e chenro nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa kik bai. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich sa 11 mar midhiambo nyaka sa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV.